winja ni gima Kajwang' nowacho kacha, to sani awinja ne wach mar Fred Jago mane studio kar kae. Obila pod imedo mana se kinde ka kinde. En obila ok som ga gigi duto, ito gi magina kinde machal nade e kinde mebeni kelo ne hinyruok ne oganda mopogore opogore. Obila imedo se. Kendo wamedo se ogi kabisa. Nikech kata kineno ndalo ma ji nigi mandamano, ng'ato ka dhi mandamano, tich obila en tij rite, ok tich mar chwade magina. Tij obila en rito oganda. Ka wach mar Hispania, ka ng'ato noyud gi koso, en tij obila mondo kawe omake otere do. Kose dhi to do yale. Ka do se yale koyude gi ketho titweye. Ok en jukumu mar obila mar goya lisasi aoyaye mar nego jopiny. Koro obila pod wamedo seyo gi sana. Kendo obila tije en rito japiny, ok tije nego japiny. King'iyo IPOA bende jogi titamowa trust. Nikech iyudo ka IPOA ok chiw nonro makare. Ok ang'eyo ni nitie wuondo moro magidonje momiyo kata ng'ato dwaro ratiche to ok onyal golo. Koro obila orit tije, IPOA orit tije mondo miyo ji obed e Kenya gi kwe. Nikech trust sani waonge go gi security. Nikech gine masani koro wageno kuomgi to gimiwa arita maber. Erokamano. Yes. Aduogo mondo achako di studio